apar kod achiel higa mar 2025 adhi bedo kata e weche manyien odiochieng' ma kawuono. Nyinga Clever Watch jagisomo kanya kwar mokeo nyaka sango wachako kod weche manyien kama wayudo kae ni jatend migawo mar somo Migos Ogamba okwayo riwruog jopuonj mago mag mbalariany mondo mi oyie ka omenda ma oketnegi thenge kendo ma owinjore ochulgi mag kidienje ariyo. Ogamba mane loso e kaunti ma Mombasa kama ne otiekie romo mano mar riwruoge mago mag tiego tije lwedo Kenya Association of Technical Training Institutions okoni sirkal kokalo kuom migawo mar somo oseyie chulo gowi maromo bilion 7.7 kidienje ariyo kendo mano owinjo bed gino makelo geno ne jopuonj kod jotije mag mbalariany makoro nie ng'anyo mahao ndalo 50. Of 9.7, and we agreed we'll pay them 4.3 billion immediately, which we did, 7.3 in this financial year, and another 7.3 the next financial year. The 4.3 billion has been paid, the 2.7 billion has been paid. So government has shown good faith and commitment to settle these historical debts, which are not a debt that was incurred by the Kenya Kwanza administration. It was incurred before. So what we are trying to do is resolve all those pending issues so that going forward, we do not have people going to the streets each and every time. We've done it with the other unions, we've done it with Kupet, we've done it with NAT, and everything is settled. And we will be able to do it with WASO. All we're asking them is for them to come to the table, look at the realities of the current situation, and accept the offer that the government has put on the table, because it is the best offer.